kendo miyo jamni kod oganda to kendo miyo nyaka cham ok nyal chiek kaka owinjore. Omiyo mano achiel kuom yore mane waketo e chenro mag dhialo Ramogi TV chopo igachiel ni mondo wajiw oganda duto opidh yien kaka yorno mar kedo kod kata rito alwora marwa mondo mi weche kech kod alwora kik monjwa kendo. Kaka inyalo neno kano nyaka Ramogi Ajwang, jalup Governor Matthews Owili gi thuolo ni endi osechako chenro mar pidho yien kaka achiel kuom jiwo oganda konyiso ranyisi ni mondo oganda bendo bedi kendo lu tiende mar chako pidho yien kaka ne gijiwo ni inyalo pidho yien chako kata gabich odiochieng' kodichieng' kata orundu ni moro e tie dalani e chiel e rangach mondo mi wanyal kedo kod midhierni mikelo kod lokruok mar kor lwasi. Gi thuolo ni kaka inyalo neno kanyo jalup Governor opidho yien maduong' kendo wageno ni yien ni endi obro ti kendo angne onyiswa ni to yiende mopidho ni endi odiochieng' ma kawuono obro miye nying mane, nikech wan bende ung'e ni kawuono wadhialo odiochieng' no endi ka otieko abro miye thuolo mondo tuogi onyiswa ni to yiende mopidho ni endi bende nitie nying mochaki odiochieng' ma kawuono kotenore kod nyasi ma bende wan go kod thieth mopogore opogore. Kaka inyalo neno kanyo en chenro ma bende osetieko ma bende kwaya kaendi to jatend migawo mar thieth Gregory Ganga bende dhi pidho yien mopogore opogore. Gi thuolo ni endi asudo mana machiegni mondo anyal miye thuolo onyiswa ni to pidho yien kaendi gi wach ma en go ne nyikwa Ramogi Ajwang to yiende ni oluongo nang'o. Machiegni ahinya jalup Governor inyalo lero matino jeng' ma kawuono wamor ahinya kuom yuoro e nyasi wa kawuono kendo inyiso ranyisi makare mar pidho yien. Waseneno ka wan kod midhiero mikelo kod lokruok e kor lwasi ma bende osekelo kech kod pi mapong' madaro ji. Inyalo wacho ang'o tichako wani to yiendi ni nyinge ng'a? Moko gado kero kamano ne Royal Media telo kod jokanyo e wan gini nikech wan johera mar Ramogi TV kod Ramogi Radio. Erokamano ahinya kuom biro Madam Ngunjiri and of course jowa wan ka gitebo mbija wan ka ginyaji monyongo and of course wan gi jowa bende matiyo ne Ramogi dalaka alano biro wan bende kod jowa motiyo godo wan ka gi city manager to kod wuoyi mochung' ne weche mag thieth iluongo ni Dr. Gregory Ganda. Koro ka wabiro mondo mi wapidh yien kaka ung'eyo kuom wik ariyo mosekalo jumbe ariyo mokalo ngire Peter Nyang'nyong'o to kod jo county ma Kisumu duto nochako gimiluongo ni greening initiative mar pidho yien mondo mi wane ni Kisumu ka wabedo gi yien makare mondo koro wa increase gimiluongo ni forest cover. Koro gima otimore kawuono ung'eyo ni jo Ramogi odonate ne county yiende mipidho ma romo 400 to mae mokwongo ma pidho to kawuono bende ung'eyo ni gihingo higa mokwongo nyaka ne chak Ramogi TV en birthday margi to koro on this birthday giwacho ni gibi Kisumu dok ningero kamano ahinya ginyalo dhi kamoro amora ne gibiro mondo gibi gitim nyasi no e dala mar Kisumu. Agombo ne yien mapidho kani kawuono ka uyie to wachak ni Ramogi TV mondo koro samora amora mwakalo kaka waneno kodongo to wacho ni choma cha Ramogi TV matimo ang'o e madongo. Uneno ka en yien ma pichni ahinya mana ka Ramogi bende pichni kendo gino dhi dongo maber mondo mi wagino to adwano mondo akwa jowa kamoro amora gintie ni wakaw ranyisi machalo kod ma mondo mi kamoro amora wantie wapidh yien ang'o e alworawa mondo wa mitigate gimiluongo ni climate change. Waneno ka rach otho malich ahinya e nam. To maduong' madonna wach kendo en ni sama waparo wach mar kata ngima mar nam to wang'i ni wang'i alwora te mar nam onogo. Ing'eyo ni nam ok en mana nam kamano kende wan kod aoche ma bende olo pi e nam kanyo. Manyiso gima timore e aochego nyalo kelo gima ok be ang'o ei nam. Omiyo kwang'iyo to wang'iye gimiluongo gi dhok ni holistically the whole lake ecosystem, the rivers, streams and every other component included mondo ka wang'iye maber mwang'iyo those other components of that ecosystem ekwa nyalo bedo gi life kata ngima maber mar ang'owa mar nam lolo. Ero kamano ahinya Ramogi kuom joinwa mondo mi wami Kisumu bed gang'owa gi obed mamajan gi dho abala wanga. Ero kamano ahinya mana kamano wabiro siko kwa lemo yiendwa no kaka ochake ni Ramogi TV mondo wang'i kaka odongo mondo wan wabed achiel kuom keto Kisumu majan. Achiel kachiel nyaka Ramogi Ajwang koro wadhi kuma bende jatend migawo mar weche wabiro chako gi jatendwa maduong' bende wan go kaendi mochung' ne production duto matimore RMS mondo mi en bende opidh yien kaendi kasto ang'
jatelo obiro jatend migao mar thieth biro pidho yiende kaendi ineno ka Latifa Gunjiri biro kaendi obro pidho yien no endo kasto bang'e en be ang'ne omiwa twak matin kotenore kod weche mag keto Kisumu bedo majan. Kaka inya neno kanyo nitiere wan kod Nyajimo Ruth Achieng kanyo otene kod Jay Bonyo gin kod Trevor Mbija ka bende gikonyore kanyakla eneno ni yien ni opidhe kendo bedo e yo makare obi odongi kaka owinjore. Gi thuolo ni endi kaka inyalo neno wanyalo chaka Trevor mondo mi ipidh yien no endi obedi en yien mabro ti then bang'e un bende bro nyiso wa ka bende yien no en miluongo ni Ramogi TV mar ariyo koso penj laktar koso en tapki koso en nyar kochia nikech wan kod chenro mopogore opogore e seche ni endi ma bende wan gi thieth manono madhi nyime kanyono. Gi thuolo ni endi gidhi nyime kod neno ni yien no obiro oti e yo makare ka bende an beda ka thuolo ni mar yuara machiegni mondo mi wanyal twak kod Latifa Gunjiri onyiswa kaka owinjo odiochieng' ma kawuono ni endi kotenore kod weche mag pidho yien. Akenyo Mbija ni translate na. Yes. Ero kama na inya githuolo nyakona magadwa Kenya neno adon Latifa miwa mbaka matin kaka owinjo Trevangne lokne. Latifa agombo ni nyiswa ti winjo nade pidho yien to yende ni iluonge nango. How are you feeling? What's the name of the tree? Since His Excellency has already named that one Ramogi TV, I am thinking we name this one Royal Media. Royal Media. Because Royal Media is the one that has given birth to us. It is the one that has facilitated our being here. Ramogi TV is our youngest baby. You know, we have 14 radio stations. We have 3 TV stations and VOD platform, and of course a very strong digital platform. So this we dedicate to our mother brand, Royal Media. Yeah. Matters to do with the environment are very close to Royal Media. And especially our managing director has been guiding us through this phase where we are crafting some very serious initiatives that will come to fruit next year. I won't say much about it, but we are very serious in terms of protecting our environment, increasing our agricultural yields, and encouraging the young people to get more and more involved in matters environment and matters agriculture. So this is very much in line with what we are doing. It's a perfect way to climax Ramogi at one. Yeah. Thank you so much. Thank you so much, Latifa. That is our production manager, Mar RMS. Githuolo ni endi waseyudo yiende miluongo ni Royal Media Services kod Ramogi TV. Ene wiwa mondo wabwane ni to yiende ariyogi gidongo nade. Kaki neno ni endi banka ang Latifa oseluoko lwete kende wacheko kaendi wabro dhi achiel kachiel mondo mi jatend migao mar thieth Dr. Gregory Ganda mendo opidhi yien mogik. Githuolo no to jopiny bende wabro wene gi thuolo mar pidho yiende mopogore opogore ka wadhi nyime kod chenro mamoko mabende nuwaikonu odiochieng' makawuono. Gi thuolo ni endi nyakoro magajwang' ateri achiel kachiel dhi koda ka iketo wang'i kuma jatend migao mar weche thieth e kaunti ma Kisumu kaendi Laktar Gregory Ganda dhi pidhe e yien makor ka kore. Kendo nyiswa ni ento mare no odhi luongo nade. Koda odhi bedo Kisumu County, koda odhi bedo bang' nyathine moro ang' nwang'e weche go. Gi thuolo ni endi kik idhi mabor. Wasechopo kaendi kama bende daktari dwa pidhe yien makor ka kore mondo wane ane ni to mare ni mare dhi chalo nade. Machiegni ahinya neno ka osechako tich e yo makare kendo keto yien no ero kodwa ni oike mondo mi ochung' motegno obi odongi kako winjore mondo waket Kisumu obed mamajan mana kaka dwarore mondo waked kod lokruok mag kor lwasi mabende kizungu dendo ni climatic change kata ZS climatic changes mabende miyo aluora mekwa bedo kod midhiero mopogore opogore makelo kech mayuero oganda kod mago mamiyo oganda ok bed kod aluora makare. Getho ne kaka ineno mano wach mabende osetieki kendo akang' oselogo kanya dhi chora machiegni mondo mi en be omiwa twak matin kaka owinjo odiochieng' makawuono gibedo achiel kuom jogo makawuono pidho yien keto Kisumu mamajan komakore kod dhialo Ramogi TV at one. Machiegni daktari
ka nyalo dhi nyime inyiswa ni to iwinjo nade ipidho yien ni to yiendi ni luongo nade mondo wabed kanyakla osemiwa RMS osemiwa Ramogi TV koro wadage ni mamane ing'eyo kata erokamano kawuono awinjo maber nikech atimo gima affect economy marwa Kisumu ka to ma waboluongo ni Victoria nikech gima watimo kata DJ osewacho gima watimo from Mau nyaka ka affect Lake Victoria to samano waneno ka rech tho gik ma watimo ka will help the future generation kik rech tho kendo koro ma waboluongo Victoria erokamano mana kawana nyakoro magajwa kisewinjo wapidho yiende adek to thuolo pod odonga ne oganda wabende ochopo kari nikech magi chenro mabende nwaketo odiochieng' ma kawuono mondo mi oganda obed achiel kuom gima neno ni to Kisumu bedo mamajan chenro mar chiwo thieth manono bed dhi nyime e skul primar ma Victoria ka bende pod wan gi chenro pogore kaka wadhi limo nyithindo makie e kuro yo malo kucho kuma ang' wachop kanyo mondo wamigi wecho go achiel kachiel kaka wadhi romo kod nyithindo go ka bende moko mathoth e pondo waikonu kik igol wang'i e wang' joyi mari mar Ramogi TV nikech wadhiale to wan kodu to une momiyo wachopo ka erokamano ahinya. Lwasi mar ohala osebedo kalokore keto mwandu bende osekawo yore manyasani to ginang'o manyaka ing'e kapok ichako ohala kuonde mage minyalo kete mwandu. Ramogi TV biro yango ni kit ohala kaka itimogi kachiel kod yore mag keto mwandu to ok mana mano kende nyakoro magajuang' bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyonagi matimo ohala maweg kembe kachiel kod mago man